Erokamana Joyce Oduor, wadhi nyime kama apis jamin wach kata ODPP koro chwalo boka mag mako kendo chwalo edo gavana ma Isiolo Ibrahim Abdi Guyo kod ji abiriyo mamoko. Tarik 19 dwe mar auchiel higani, apisas mar weche thieth e kaunti ma Isiolo Abdirahman Mohamed kod MCAs moko 15 mag kaunti no mane siro thicho ko e apisi Guyo norome magawa moro e gwenge ma Manzoni kaunti ma Machakos. Magawa mabede Guyo gi jogene masire nochope kendo ndhiyo Abdirahman. Apis mar jamin wach pichni mag wang' dede onyiso gavana Abdi Guyo Abdullahi Jaldes Bantika, Abdinur Dima Jilo, Ahmed Duale, Josephat Mwangi Komu kachiel kod Yusuf Maina ma jamin wach owacho ni odonjnegi gi ketho mar ndhiyo mar kelo hinyruok ne Abdirahman.